ka thuolo marwa dhi karumo kata kamano aneno ka ng'ato ochwalo na penjo kae mar mondo mi apenja Eric Oduor. Ong'isa kae ni yawa ang'o miyo kaneno kata jafwambo moro amora maduong' ka ogwel kaka PS. Kata kamano wacho ni ere kaka appointment mano mar principal secretary mano mar ICT nyalo impact wechego mag media freedom, government transparency kaachiel kod access to information for journalists in Kenya. Erokamano Joyce, gima wabo timo mano kaka wasega timo gi jotelo duto mabiro e migawo mar fwambo en ni wabo bet kode piny to wabo puonje. Mako winjo to wabo bedo maber. Kodagi to mana kaka nawacho ne fwambo chal tij dolo. Kokiluwo gima wanyisi to wan wakuongi to ko wakuongi to manie giko mari. Koro wabo bet kode piny kaka jogo molony weche mag fwambo wabiro puonje weche mag media freedom, wabiro puonje weche mag access to information, wabiro puonje weche mag freedom of expression mondo jo fwambo otitijgi. To nitiere gimoro mi penjo ka ndo kawinjo ka mheshimiwa duoko. Ruto kaka ker mar Kenya osetiyo tije. Osemanyo jomolony bokelo koro tere ir jobunge. Wageno ni bunge bende otiye tijgi sama gitimo vetting. Mondo jogi ka donji office to gidonji office ka ging'eyo ni jopiny nigi geno kendo jopiny oketo wang'gi kuomgi mondo kik Ruto timo maber to vetting dhi fail to jogi donji office to giti maber to wachako ywak to nonyiso wa no miwa jolony kech mano jopiny bo penjowa. Eric nane ni Ramogi TV kiwacho ni omiwa jogo molony weche mopogore opogore wadhi neno pogruok to kwane lokruok jogi odonji office to mano timore ka bungo gotiyo tije wan wabe jofwambo kwa tiyo tijwa. Koro paro ni kaka Ruto osetiyo tije maler bo miyo waji kendo kelo inclusion bo keto jogo molonye weche mopogore opogore bo miyo nyaka migawo moko mopogore opogore state departments madhi luwo very specific issues mosebedo konyo jo Kenya. Wan geno ni sama PSS gi biro e bunge gibedo vetting kikwane sam gik moko mosebedo kwane ne bunge ma ibiro tiluoki aluoka tiwe idhi wadwa ni uket jogi mondo upenj jogi penjo matek giket gi tago maliet maka gidonjo e office to gibende gin gi gimoro it kende wang'i kama ne wadhi e gija ne liet jopiny nigi geno kuomwa ni wadhi tiyo nje sam ng'ato nyalo bet nolonye wechegi to kosedonjo e office to lokore wiye wil gimomiyo oketi e office. Koro paro nyaka ywa itgi samitimo negi vetting mondo jopiny one lokruok. Wan kaka jofwambo tijwa en bedo menyo kendo set agenda kendo paro nigi ni jopiny nigi geno ni nyaka wane lokruok nikech adiera makende en ni Ruto timo gini ka bende Ruto en jasiasa be wiyo kik wil oneno ni higni 2 wadhi dok kuom jopiny to ko sama dok kuom jopiny sama goro odhi jopiny ni wan gi bottom up economic transformative agenda ne watimo ang'o. Koro kik bed ni samoro mi tich ka sama dok e piny kuom jopiny to gimi wacho ne jopiny onge jooti to moloyo mogik oganda wa masani odonjo e PSS. Sani wan god PSS kora bich jo oganda mar joluo one lokruok. Kanitiere samipogo kek gipari oganda joluo. Kanitiere giminyalo mi joluo kigidong chien sani joluo odonjo e mesa gi jo Kenya kamipoge kek. Wapari oganda joluo mondo joluo bende winje mit sirikal. Adwa nasomo temoro kae mar Vitalis Ochieng'.